Kwacha kweni jatend Migago mochung' ne wuothe pachoka Kipchumba Murkomen oyango wuodhe ndege mano mar kambi mong'ere kaka Renegade Air mabiro timo wuodhe mage nyadidek mane juma kadhie paw ndeke mano ma Kabunde mantiere e kaunti ma Homa Bay. Koloso e kinde mano yango chakruok mano mar wuodhe ndege no e alap mandege mano mong'ere kaka Wilson. Murkomen wacho ni piny owacho ok bi juogo kambi mar Renegade omenda ma ijuogo ndeke ka piyo nyaka gichak loso ohala. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni piny owacho nitiere gi chenro mano mar yaro paw ndege mano ma Kabunde mondo lombo wang' kembe mag ndeke mamoko mondo chak timo wuodhe maggi madhie kaunti mano ma Homa Bay. Omedo ni chenro mag wuodhe kaunti ma Homa Bay biro medo kwan jotim limbe e kaunti no. Pursuant to the directive given by His Excellency the President, particularly when we launched the route to Kakamega, is that we will extend the same waivers to flights going to Kabunde. That means that landing charges and other auxiliary charges will be waived for now until such time that we will ensure that this route has proper business, that we can be able to sit down. This applies to all the flights, starting with the Renegade Air and all other airlines that are going to take advantage of this opportunity to fly to Homa Bay. Sani di Homa Bay di bedo mayot moloyo kaka nyocha en chien kacha. Ago erokamano ne Ministry ma Transport, ago erokamano ne Kenya Airports Authority, ago erokamano ne Renegade Air moyie mondo bi mondo walando Homa Bay. Jomoko penjo ni to ndege konyowa gang'o? Nikech ndege be kelo chiemo e mesa. Jomoko nyalo penjo ni to wan be ok aidh ndege. Sama ndege olwar Homa Bay, kaka odhi lwar sani ni, nitie jomo idho ndege ni ma sani dhi kawo boda boda, dhi kawo taxi, dhi kawo means ka gidhi. To be kiseidho ndege milor, ok idhi adhiya. Samoro inyalo wacho ni wadhi amadh chae e hotel moro ka idhi chiemo, pesa dong Homa Bay. Inya wacho ni we anindi kinya mond gi ndege, hotel biashara dhi maber Homa Bay. Sama biro Homa Bay yot, welo tourists joma nyalo biro mabiro neno gik mabeyo mani Homa Bay gibro biro e yo mayot ka ndege ntie. Mano bro kelo hala ne jowa. Flights wabro tim nyadidek e juma, wabro tim e chieng' wuok tich, chieng' Fridays gi chieng' Sundays. Wabro ga operate from Wilson Airport. Ndege biro wuok Wilson chieng' Monday gokinyi saa achiel to ochopo Homa Bay saa achiel gi dakika 40, Homa Bay saa 2 gi dakika 5, ochopo Nairobi saa 3. Kaso on Fridays gi Sunday ndege biro ga wuok saa 7 gi nus, ochopo Homa Bay saa 8 gi dakika 15, wuok saa 8 gi dakika 40, ochopo kae saa 9 gi nus.